do mo so jo Kristo to ni mirebe brabete hallelujah itu woni ma chi no ka so mu dala cha man wa mo no ba mo ka ta ra wan wan ra anu sila ko ko wa so ni wo ni jawa ka ora jara ja lu ba nu ye durai ka yo ne ka mukia oni yo kibeta lo kama lo kana ku se kana ku kana ka mo jua ki ayo pa mo ko na ara ko ni mukia e ko to ta kana ni kana sa di peta ni ka u de na chen durai ka ka na di yo ko ni ka mo oni ni ri ti ti ya na chen to ra no yo ka mo ko ya na chen na chen ko se ni yo ki ne wa na chen Tiene más de yo no tiene nada. Yo quiero ni hermano mucho. No que yo kama. Kile waka. Lala waka endi. Natua ni macho ngeni eno ada. Natua makura ndo. Natua ni enchogo. Ene nyathi matin gi dala ka. Nyako mane gilo rego no set. Tono riek molo ate. Adonya to ne riek molo ate makata ne gula ngangon na bebi ni men masamoro choma na kata maweti. Omiyo ndiko ko chopo to kdan sa. Gima dawa kum nyathi wani mang'eny to onge. To mak mana ni kum tuone ni ema da wuoyi matin. Ng'wan. Nyathi kabiro kadi mara ng'wen. Mari gani. Ich kuma dake en kuma chwalore mabor oka chiegni go kina chopo di dala ni ana biro kadi mara ng'wen nogo na simo biro kadi mara ng'wen tarik 8 tayude ka biro ka tayude kowuok matin nodhi kati osiepne moro nobiro nyathi gweng' ka mane gisomo godo to noluonge ka nodoyo dia ne wariere matin. Mane gidi kapita. Anda kadonjo kata penya ni ber. Nyathi wadoni e. Nia ni won ber mane ni okodi maboro. Pinyirom adonjo kaka so chiko. Nyirom sa 10 Kati mure ka sa achiel. Odonjo ka koting'o box moro matin. Odonjo kuyweyo matek. Kang'ise ni adoyo walem kapok omose. Walemo. Waselemo. Kung sa nalisia tuwi biro. Kung sa niya tiwa biro. Simo na goyo ni moda dito. Laini ni okber kwa maini. Niya anya tiwa ngechani. Ina ngechani kabisa. Koro mi okchani. Hawato niya tiwa moda dito chuwa ngakumi. Kikita myo ni chuwa kama kaya kabisa. Mani chidhi mano siptani. Pesa ni kodo tama kakadira. Kung sa niya tiwa mano kodo brati. Aya wagomba kanya kotieno tiknegi nindo ka mbera ndo ne ndo wakare koro gimongisa apita doyo tuo mane magine ni anya mayan dingi nigi ya yonge goro tena makari gini kuom ni nyathi en mana rem mare hata secha ngoro kama na machao gima awinjo kabisa en mana onda mar kora Kami sema dogi di hospital mpasa mtu manogo ni cha di hospital makata masani abiro dok yedo ndio chapo kile mtu manai abi extra nari kora baso huo pale waka ndi mabani ndo kare sasa dario ene moko wanyake ndani bio kama nani ndo manani okende koro kada to tudega kode simu mantu kunego nyapiwani akiajo warwa mapoda apenjo nyaka sani kichado yo konyuore en ng'ama okuriti en ng'ama okobedo piny nikado rito oni anda chakro di chieng nyako tieno ko kuwuok oko koro kocho dakika mogik chieng tich makocha to nadhi chiro wodi ora moro biro na saa 4 otieno ni amin kefa simbi moro biro ka tapi ni to miwacho simba to mon kaka to oloro simu ni ka bene bro simo to simbi ta bene onge ma no ni to ena ngwa gela apenjo kama ni nyathi wudi makepe mogo choka ni dwa ni owuok kodi kata ka ok winjo wudi wuon kefe
Tangu ni akefa erawal. Kota ngoma bona makefa to bipiga bona si. Basi ngene bedo ka to pimo pacha. Sangwe no tieno men mo tie wane. Tingo na bi kiro no chiro mode ko bino chwe kam. Basi ka ni to pio ni. Kefa ni chago si mo. Tama ko si mo. Tapa yo kefa ni kefa to nango. Ya aidi maber ni. To udi ma kisumo go. Pio imo. Ni mama pio ko imo bigo. Weri kwat mar pi. Mama binge gimo timore. Tawu maka sabo kan se na ngo. Kich no yudo ka buda mar ariyo budi. Ni nera moto ke den rasi. Usinwa ka abolo kimu. Adier kabiro kato buoga jowano. Anya timu neno makoro nindoni. Eidala ka matata. Nyathini emo ng'eyo oda. Kata puche mosebedo ka tuoya. Ene moringo bia. Ni jokuol machalre ot. Nyasaye nyaka mi ng'ato paro mamalo, ng'ato be nyaka mi paro matin. Koro mi en wuono yom e wach. Koro mi an nyathi wan to kawa gi paro. Okawa gi paro kabisa nikech kani tambiro notoka. To kanta wan kode ka. Kani min gino noro pesa. Oro gi nyinga. To wadhi wagolo kode. Watiyo kode maber. Maeno ndiko gimoro andika yani kore ene ndiga makoro chika. Nyatho watim kama, wadhi watim kama. Onge matatizo. To sani kano to yuturo kaburu gima winjo pek dalani. Awinjo gima kiwinjo miyo kan wuoyo nego bede pati wuoyi kata ni adek. Makata kamoro nindo to moro nego bede mabeni ni malo matin. Ane muna na migogo. Ok ber kachaka kucho. Ibiro itakiro ndi dala ni watulia. Okawinyo maber ahinya e kit ngimani. Gima winjo dala ni pek. To nekech onge kaka dang' anyal nekech inyisi ni magima. Koro be kinalo gitiro gi ka gin weche mok donji. Omiyo ok dak awach mang'eny jokam. Mawach matin oromo na koda nyulo Yesu. Erokamano. Aneno ka ji nonore anona chal mag jogo. To nyaka buya kama nyalo dhi onge. Adok dalana kuma dakeno. To ka weche nyaka buya oselosore maber murumo te wadhi tudre kode. Tayie kata na wuon adhi golo dhoga. Idhi nyuom nyaka buya dhok ariyo. Nyaka buya kama dhi gi nyithi omera gi ot mana nyamingi mana kara mare mamore mano miyo wuogi to kado wuogi ni wach dhok to ok no nyalre adhi go nyadiriyo to min vera gima mondo nyisi ti omera sani idong ka chima kon gi kon to ka nitie mibiro winjo ni kati chudori ibiro bedo gi paro makata to ibiro to ng'ato biro nigi weche moko rom ng'ato biro nigi puonj moko rom to ka weche go inyon piny to rabe kidonje matut koti biro maneno gi wanyi hata siri koro sani adoko madhi joka mato onge adhi gonyo dhoga makata gonyo magirieko mando dhoga di masingo ka ariyo ka biu piny Wacho minero wuotho. Nena kodhi kagan. Jokariyo sedonjo ka. Amen. Ngene kado chomi teti kulu wi piny. Erokamano nyaraye. Kawadi. Welo manie iye ka duto te. Yalo ma jogimrae. Osawore duto. Ne jogo moko ng'eya ni lunga ni Joas Ochola. An Wuod Chelis Abuso. An nyathi dala ka. Akawo thuolo ni katimo pole ahinya ne motimore ni. Moloyo to ne nyar Kabuya. Kapod ok adhi mabor, tanyalo wacho ni agone ji mane ka te erokamano. Agonu erokamano kabisa. Ji mantiere ka te. Gimomiyo agonu erokamano, uloko chokruok ni obedo kanisa nikech kwe ma un go onge ng'ama wuoyo kido moro magalagala onge iye ka. Mano nyiso ni uluoro Nyasaye. Omiyo agonu erokamano ahinya.
Kijana ma adum mwako kawuono ni en nyathi mang'i maber ahinya. En nyathi madongo kaneno nyaka koro en bende obedo ng'ama duong' kaka an. Omiyo weche miwacho kuome kuom kido cha en adiera makende. Mana achiel kende mokawinjo komul. Takia ni ma ane mosebedo kotimona onge odiochieng' moro maseromo gi nyathini koa kotin nyaka koro oriwo kode mbasani moko mosa konyiero. An sasa maromo kode ka mos kata mana kachito ka to adwaro buonja. Koro akia ni an ma nohera nade ok ang'eyo. Omiyo Lucho en nyathi makare. Gitiyo mane ka obedo puonj ne gin nyaka an duto ni ka wach moro opore matek tisomo kaka iloso kuome. Omiyo ji duto mowuoyo kuom chandruok man kae ni wuoyo mariek kabisa to en puonj ne ng'ato ang'ata. Katieko tawacho ni ji wacho adiera ni kik ng'ato wachi ni kok inyuolo wuoyi ni to chalo ng'ama ok onyuol. Uneno gima nyar Gimrayo wacho ka. Gin gik moko minyalo winjo kuonde manok ahinya. Omiyo anyalo mana temo ya makabuya kaka ung'eny ni kare kende mana gin ka michu neno ka migogo mowuok gin ka onyuolo ofisi motiyo piny mondo migogo ochung' e nyim ji kama mawach gima nyako nowacho tek ahinya nikech pod chuno nodok chien eka koro bang'e obiro mos to ka koro wacho moko matek e lela kama omiyo abe an kod yie mondo daga gi kwe wach mar bedo chieliel to koro ok en gimoro mawendo. Omiyo Nyasaye biro konye embe en nyako motegno. Ne jodolo kod welo duto gi ochewa mibiro ywagwa ka amosou ni okweuru. Mokwongo agoyo erokamano ne jodolo kuom kawo thuolo ni an kodgi ka otieno kendo giwe ma ne awuok ka sa 7 kadok rito dalana. Mokwongo an Esbon Samuel Yala Jode aja Gimraye ok nabedo chief e dala ka to nabedo chief e Miwani kendo kuma nyocha ne atiye. To ok abi wacho weche duto mosewach ka an kaka Mano werwa duto kata kileme kanisa no to wirolo olawa duto gima jasomi Matione baba no mia mawuotho ne wora no mia wanyalo loro kamae wakata kaga gima jasomi jogembwa kikuwe wele makomo nwaka erokamano Urma Urma nogolo pesa maduong' Kenya shilings 50 mano nyaka landi pesa yudo tek kik ng'ato dong' moko biro ji duto sani wan ka kiny wan kuomi gima jasomi erokamano Urma igolo pesa maduong' kik ng'ato dong' kawuono wan ka kiny wan kuomi erokamano ruoth igolo pesa maduong' erokamano jaduong' igolo pesa maduong' erokamano Urma igolo pesa maduong' erokamano jaduong'wa igolo pesa maduong' erokamano Urma udhi maber kik ng'ato dong' jobed wang' tekoni ka in ing'eyo nyaka kama ka en kar chandruok erokamano Urma ka en kar chandruok kik idong' mine momedo tiot kik ng'ato dong' udhi maber erokamano terigida aneno
Última vez. Última erokamano. Mano con Samaduo, Kenya Sunu Chenya Chen. Cardiario, Mwalimu Kenya Sunu Kirabi, Wasagolote. Erokamano. Kenya Sunu Kirabi.